akia na gitimo politics, akia na girido gisomo speeches. To gima oshangaza ni Bishop kaka Ole sapit gitonga mane ntie kanyo kirwako president to gitonga machieng' moro nwaneno nyaka ka en gi brown envelope kawuono ka neno. Koro ashangane alam ni en alam mar finance bill nikech kata finance bill owachie kanyo kata president manyocho wacho ni ng'at moko timo gini kawuono wacho ni nyaka wa listen. So I'm wondering, is it one person ka entie podium mek siasa manyocho wacho Jumapili kose Jumamos mokadho. Mano chieng' Jumapili. Chieng' Jumapili mano wacho ni gino nyaka kadh kendo wabunge moko kadho to bonen to kawuono wacho ni nyaka we have to listen to differing opinions but we work together. Is it the same person? Kose en gi character